Machiegni kendo nyako Ramogi Migao mar somo okwero sikunde owe juogo jonyuol omenda mar JSS ka giwuondore ne giyaro chenro mag puonjno. E andika ma oorne sikunde, Migao mar somo golo lai ma sikunde owinjo luw ne jopuonjre mag JSS. Jopuonjre duto ma hewo $1 million mane timo penj mar KPSEA higa mokalo dhi riwore kod grade mar 7 e sikunde JSS manie skul mane gisome. Jopuonjre mag grade 7 biro tiyo kod klas mane jo klas 8 ma higa mokalo notiyo godo. Jopuonjre mag grade 7 oyienegi tiyo kod lep skul mane girwako ka gin e grade 6 e sama jonyuol nyiewo lep skul manyien. Sikunde bende osiem owe nyiso jonyuol mondo ogol pesa mar gero klese manyien ne jo grade mar 8. Piny owacho olando ni chano tiyo kod $12.8 bilion mar gero klese 15,000 kod 15 mag JSS e higa achiel mabiro. Kamano bende Migao mar somo olando ni omenda maromo $7.6 bilion mar siro somb JSS nosepuodhi kendo biro donjo e aguchegi, omiyo kik gijuog jonyuol pesa moro amora. Migao nonyiso apisage mag somo e gwenge oneni chike lai mag tayo JSS kod klas 9 oluw makare.